dhi bedo ne mayot kaluwore kod kaka jowete ose wacho kaka ginene. Okaponi odhi bedo mayot kamano gi pacha. Oyot gi sani, lakini ka okwago kwano maber, ka okwago kwano maber, teka kodhi medo bedo matek. Chakruok ne ochakore maber. Lakini kako medo dhi, kako medo ridore. Kako medo dhi, kako medo ridore. Koro jakom gi tim ne nyaka go kwano maber. Ka ok gigo kwano maber, to gima neno ni yot, no? Samoro chopo kuno nyalo bedo matek. Mano nyalo bedo matek kaluwore gi kaka piny Kenya, nikech koro ng'eni kampen en mar piny Kenya. Koro kaka sirikand William Ruto odhi otugo tugono. Nikech nitiere weche ariyo matenore gi wachni. Ing'eyo ni ka jakom osucceed kao gini, to tij William Ruto dhi bedo mayot convincing Kaluo 2027. Nikech king'iyo e limbe mar William Ruto ma wawacho cha, gima nie wachore mang'eny ne en mana nying jakom. Ng'eni jakom wasetieko, koro wakow dhi telo nwa e Afrika mangima. Ma William bende ni winjo wacho ni kata mana problem ma wan go mar Uganda ni, ka jakom osebedo chairman mar AU, to bedo na gi Museveni gi jok mamoko gi mondo walos gigi dhi bedo mayot. Ka jakom ok oyudo gino, to dhi bedo ne William matek, nikech jakom dhi duogo diyo pap. Pachoka. Koro koduogo diyo pap, to nitiere gimachielo ma okwago kacha ni e UDA gi ODM, nitiere e Pentagon cha idhi chier mbele ka. Kane ing'iyo siasa mani mbele kanyo mwabiro lose bang'e, en ni idhi chier Pentagon. Pentagon already ji adek mane ni e Pentagon osedonjo. Men William Ruto, Musalia Mudavadi, to gi jakom Raila Odinga. Aya, jo di replace Balala. Balala kese ne noru. Kese ne noru, lakini king'iyo mbi mare mar siasa ni piny sani, jo di replace. Aya, koro kama dong' en mana Masawa. Mane Nyaga no mako. Koro Masawa ni ema William Ruto dhi ng'iyo, to ere ng'ama dhi donjo kae. Dobed Kimani Ichung'wa, dobed Kithure Kindiki, dobed Ndindi Nyoro, ema biro omo ng'ato. To ka jakom odhi ka AUC kucho, to tiende ni jakom dhi nominate ng'ato Kaluo mabiro dhi betie Pentagon ne. Eloe. Nobed Wanga, nobed Wandai, nobed jok mamoko kata mana Nyarawila bende nika. To ka ok odhi, to tiende ni ene modhi duogo bedo e Pentagon. To kobet ka to dhi chendo mana kaka ni neno Uhuru chendo e Azimio. Koro William nyalo dwaro mondo mi bet kocha. Koro ya duogni e wach AUC. Yes. E wach AUC ni internationally, mana kaka Jay wache ni kidhi e campaign, kata kidhi sero nyako moro, ting'iyo ni to in advantages mage ma in go, momiyo joma moko ma bende dwaro nyako ni, inyalo bedo ni logi. Samoro mokwongo inyalo logi gi ler. Ni wuoyi masilwal, tiero ler. Ma kata koro ichwade mana gi weche mag miriambo, kata dhi kwayo mana nanga imibiro sere godo, kata kwayo mana gari mibiro gi Mercedes, ting'eni gari ni tiolo gowi, kaka koro jakomo Mercedes ma sirkal ni, to dhi godo, to gi weche madito dito mire dhi e ite, ema biro miyo tima ng'oa, ema biro miyo oyie kodi. Koro ikwongo ing'iyo ni strength mag jakom gin ang'o. Achiel Jay osewacho ni en gi tudruok malach e pinje Afrika. Ndalo moko kane e piny Ethiopia, Addis Ababa, conference moro, to ka wacha ni anja Kenya, Frederick Ogwena ya Kenya, to nabedo identified gi Raila Odinga. Huyu ni mtu wa Raila Odinga, opposition leader. Man ka contribute kanyo to jinena mana kaja opposition ma Kenya. Kachiwo point to jinena mana gi Raila Odinga. Miyudo ka koro dhano se eri nekech Raila Odinga. Koro nyinge already en gi ki compare gi Jaji Buticha, tido ka en gi strength ne bedo ni nyo tiyo gi AU kaka commission, high commission mar infrastructure, nyocha no miyo en gi understanding, en gi ng'eyo gi lony mararie e weche mag pinje Afrika. Momiyo ka ni winjo loso kuomgi, to loso kuomgi mong'eyo. Oloso kuomgi mong'eyo, oloso kuomgi mong'eyo. Ochalo mana ng'at ma odok sero nyako cha, to wacho ni ng'eni dala uka aneno ka mama udwaro wuoche, to seng'eyo na ng'oa wuoche ni gidwaro endara mini winjo kolosie cha. Koro owacho ne Afrika, pinje Afrika gi weche machuo chunygi. Mar ariyo, strength ma en godo kendo ichaki biro ng'iyo ni e weche mag state, support mar state mar piny Kenya, mondo wuog oko sirikand William Ruto, nikech ing'eni kampende gi dwaro omenda malach, mondo iwuog ka idhi Ghana gi tim mari
mo ubedie magawa kuno irom gi jatend piny samoro bende nyalo dhi kuno to kionge backing mar state nikech koro tudruok ni e level mar mbetre kodwa di South Africa to ambassador ma South Africa kuno ema receive temo seloso ne appointment gi head of state kocha koro yudo ka gigi timore e rang'iny mar state kono gimachielo ma yudo ka ne chak tiyo e advantage mare ni e kinde mane niwe ni wuon winjo ko wacho ni no obedo jathek e lweny mane ni e kind Alasan Ouattara to gi Bagbo Ivory Coast kocha to gi pinje mamoko ma bende osetemo bedie jathek koro mae ne nyise chiwe ochalo ng'at ma koro bedo statesman madwaro kwe mane momiyo jatend piny nyocha nyaka ne giwinjre godo nja no konyal yie mondo tudo midi nyise ntere kaka weyo jojenzi wang'o dala tidwa kelo kwe nekech agenda ne achiel kuom agenda gi en weche mag keto kwe e pinje mag Afrika mani winjo wacho bunde onge ni bunde ket piny bunde ni ok nyal ket piny ka chien ka obila jonego ji ka chien ka wan gi jok mayuare kata wan gi rebels mabende timo kamano machielo iduogi ng'iyo ni to ere kuma weakness ne kata yom ne nyalo wuoki koseng'iyo ni en gi weche madongo machalo kamagi achiel kuom weakness kata gima nyalo bedo ne matek en weche ma wacho mar regional balance nikech gibiro gi weche mag interest mani winjo ka ng'ato sani koro ng'eyo wach gi francophone ma ji te wacho ma je yo dagi ka ginyalo biro play nikech king'iyo Victor international community mana kaka ni winjo wache ni paro mar jakom dhi AUC ni ok en gimo chakore sani gini nochakore Mombasa mani neno ko Obasanjo duogo to jok mano luongo Obasanjo mondo dhi obed gi jakom piny ne ok gin jo Africa wang'eyo kuma jogi ne wang'eyo European Commission wang'eyo US Ambassador gi jok mamoko gi koro ng'at manyalo tilt gini mani neno Gwenya Amina Mohamed ne en piny Ufaransa nikech ne gin Amina Mohamed to bang'e gidhi gichenjo karata sani wageno ni European Union dhi wuoyo gi dhok achiel kaka block nikech Victor gima miyo pinje joagunda ginie giseyie gini king'iyo budget mar AU mar African Union ni ibiro yudo ka 40% kende ema pinje Africa gichiwo to 40% magichiwo ne contribution margi dhi gima waluongo ne recurrent expenditure administrative cost chulo salary gi mamoko gi 60% madhi e development kuom development partners koro tiende ni jogi ni gasei maka US gi jok mamoko gi owacho to bende ichaki ng'iyo ni nitiere China komachielo koro kichaki bire wach mar ariyo jogi interest gi gibiro ng'iyo ni interest gi nikech nekech wach mar anglophone ni to ok buog ji nekech anglophone pinje mawacho dho France gi mawacho French gin 28 kaeto ibiro yudo ka francophone gin 28 anglophone gin 24 en kantiere mamoko mabewe never colonized kamoting'o Ethiopia gi mamoko ma neutral Portuguese bende ni ka jo Belgium bende ni ka aya ibiro gimachielo michaki yudo ka samoro nyalo bedo ne yom nyalo bedo ne ni gini en gweth to be samoro ok en gweth bedo ni piny owacho mar Kenya omiye backing nikech image mar piny Kenya ineno ka chien kacha nitiere pinje Afrika moko mane neno ni Kenya ne bedo bullish ineno ka ne gineno ka gima William Ruto dwa chalo nyapara margi koro nyaka migi luor margi wawegi maka piny Kenya otemo yudore ahinya ka gima gidwa nyiso achaya ne pinje mamoko gi pinje gidwa neno ni omigi luor margi koro bedo ni East Africa Community muchane Museveni gi mama Samia Suluhu ming'eno sebedo osiep Kenya to osiep Raila kuom thuolo malach ochung' kaka block mano en advantage ne nekech ing'eyo ni Victor iwacho ni Amina Mohamed ka nochung' to nyaka jirende wa mamoko ne oko gonwa ombulu nikech ne nitie gik mane gidwaro gi bende mane gineno ni chung' Amina no ne dhi mono gi koro bedo ni East Africa nyalo wuoyo gi dhok achiel nikech ing'eno ombulu ni be en secret ballot mako gi kucho to koro ng'ate mong'eyo gimolimo kacha yes mogik en campaign team mare ni nyaka bedi ni gin organized machalo nade mok gi utha campaign kimo ma ODM jo utho godo campaign ka mae en gima koro kolose rang'iny mar state
kolose e rang'iny mar state an kanya sekala ai Obade mapenjo. Victor kanya sekala ai koro kolose e rang'iny mar state molose e rang'iny mowinjore nikech Victor inyalo bedo ni tiendi ni mbele gino nyalo bedo ni chiegni malich lakini kendo borie mokalo koro kaka obi olos gigi e yo motudore e yo molos mong'ith Jaji Buticha kik ikaw ng'ano mayot kik ukaw Jaji Butino mayot nikech gik moko nyalo chenjore dakika mogik kaluwore gi interest koro nyaka gigi bed well organized team ma understand regional politics dynamics mantiere e weche Africa gi eka jakom nyalo chopo lek mare nikech gini en gima koro ingo Kenya en gima dwaro Africa mangima East Africa nigi interest mare pinje mamoko blocks mamoko gi bende nigi Africa mare to kaduoke mana kama Jay wache cha ni ngwecho chakore maber mbele ler mak mana ni saa nindo podi Erokamano. Wach mangima mokalo watieko jokanyanam saa orumo kodwa kaendi